Jogo matiyo kod yath mageng'o landruok mar kute mag ayaki maong'ere kaka PrEP dwaro mondo migi kido ma opogore mag PrEP ma koro osepuodhi e piny mangima ka giywak ni PrEP ma indelo kata pills miyo gi tich matek. Dwaro margi biro e kinde ma kido manyien mar yath mar PrEP maong'ere kaka Lenacapavir ma yande otimne nonro e piny Uganda kod South Africa koro oseyangore ni nigi nyalo mar geng'o landruok mag kute mag ayaki kod atamalo 100. Nyaka gie sani, Lenacapavir podi irito mondo puodhi kod riwruok mar thieth e piny ngima kata WHO. George Juma miyo waler mathoth. Tiyo kod yath mageng'o landruok mag kutego mag ayaki, yath ma imiyo mana jogo moing kod kutegi, ma ong'ere kaka pre-exposure prophylaxis kata PrEP, en achiel kuom yorego ma piny Kenya kod piny mangima tiyo gi tieko landruok mag kutego mag ayaki ka higa mar 2030. Nyaka sani, kido adek mar yath mar PrEP ma oting'o mano ma indilo, ma ong'ere kaka pill, mano ma ong'ere kaka dapivarin ring, ma geto mine kod nyiri, mano mar sandan, ma ichwoyo ng'ato bang' dweche 2 ka dweche 2, ma ong'ere kaka cabotegravir, osepodhi e piny mangima. Kata kamano, jogo matiyo kod PrEP e piny Kenya wacho ni sani ginyalo mana yudo mano ma indilo, to nitie mamoko ma bende osepodhi. Approval mar the injectable drugs pokotim for trial, pokotim a country wa mar Kenya kaendi. And then for the pivarin ring, one gi approval mar trial in specific counties and specific health facilities and dropping centers. Koro mawadongo gisani en mana the daily pill. Diana Roseman, director, irwogno mong'ere kaka Faraja Women Initiative, makina togo mago pame county ma Migori wacho, ni thoth jogo matiyo kod PrEP ma indilo, kaka opamo, osebedo kod peke tiyo kod yadhni, kaka dwarore, gino mamiyo mokuomgi pod ng'ao e gamo kute mag ayaki. Yudo ni ji fall out nikech pill burden, mwonyo yadhni odiochieng' kodiochieng' bedo negi matek. Then mar ariyo wan gi gimiluongo ni intimate partner violence. Yudo ka partner kiani tiyo gi yath mane chupa. So oonge gi time mondo iler ne malong'o gi ma pogruok mar yadhni gi the ARVs ma jok moda gi kute mag ayaki tiyogo. Diana wacho ni deber ka kido mamoko mag PrEP ma oting'o ma sandan yudore ne jogo matiyo kod PrEP e kaunti ma Migori. Monego watim and speeding up the trials and this should be an advocacy agenda now that already the female sex workers are registering reasons why they are falling out. Single person who is in dire need of these commodities onego yudgi on time wherever and anywhere. Owach ne PrEP osekonyo ahinya jogo matimo tijego maketo gi ng'ao e gamo kutego mag ayaki ma oting'o pamo chuo matore kod chuo wetegi kaachiel kod mamoko. For the female sex workers who are museng'eyo ber mar tiyo gi daily pill, we are appreciating the number of new HIV cases sani ok wan go mang'eny kabisa. But just like I said, odwaro bidii. Jogo mosebedo kang' manyien mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wach ni kido manyien mar PrEP ma ong'ere kaka Lenacapavir ma nonro oseyango ni nyalo geng'o landruok mag kutego mag ayaki e atamalo 100 dhi konyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode ayanga. Chuo yen gima bede dendi kachacha. You don't need to remind yourself any time na mar mwonyo yath osechopo mondo akaw our daily PrEP. So if magi nyalo biro e sani kaka wadwaro gi ni chances magwa mag duoko landruok kata yudo kute mag ayaki piny Migori County biro dok piny kabisa. Kido ni mar PrEP ma ong'ere kaka Lenacapavir ma bende nonro mare ne otim e pinyno ma Uganda kaachiel kod Afrika ma milambo kendo yangi ne geng'o landruok mag kutego mag ayaki en mano ma sandan ma ichiwo bang' dweche 6 ka dweche 6. PrEP ni ma irito mondo koro puodhi mondo eka ochak ti kod ayanga ma bende nonro mar otim kod riwruogno ma ong'ere kaka Gilead Sciences koro kelo geno e tieko landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode. Piny Kenya manoyudo ji maromo 22,000 mane ogamo kutego mag ayaki e higa mar 2023 tiyo kod PrEP kod yore mamoko maneno ni onge ng'at ma ogamo kutego mag ayaki ka oromo higa mar 2030. Nyaka sani jo Kenya maromo 1.3 odak kod kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke